Erokamana. Abro break Martin. Winjo ka olale wacho ni kaka duond bura mar MDG giikore mar chungo kendo lando umgi e gwenge manyanza kama ngima. Gima ber demokrasia oyie kendo mane gima chik mar demokrasia mar piny wacho. Ni duond buche oyiene gi chungo ji. Tekni en ngama oyud ni nitiere kod dwaro duto te mag katiba mar piny e lemo mar siasa. Kela ipenjo Beatrice ni pone nikech ka wang'iyo alwora ma Nyanza ng'enyne ahinya to Luo Nyanza ng'enyne osebedo gweng' ma duond bura mar ODM osebedo gi mbi mamalo. Kata bed ni nitiere duond buche mamoko kuom ranyisi moting'o MDG mano yiero jaod bura ma Ugenya David Ochieng, to ODM ni kod mbi mamalo. E winjruok ma kore wacho ni ji twake ni Mheshimiwa Seth nowacho ni kaka ne okal kod jodito mag party nitiere gik michako los chon kapok jodhi e yiero mondo ikruok obedie. Twak obet mochopo kama koro ODM wacho ni kakarwa gi guome guomo ng'er ni ka onge duond bura mamoro kata ka koro adui gonyisa ni Kisumu kata Market Milimani kata Kisumu Central kata Kisumu East kata Kisumu Mangima ka ODM manigi mbi jatend piny kidwani mondo wasiri to Kisumu cha towenwa weya ka ni sebede gi geno kuom ranyisi Beatrice ni ka mbi kama ni dwani timre nade idhi ke kendo isenyiso nyaka jachwe atonga gi dero osechwe dero ni cham biro to mage otimore. We oganda kama chalo nade kata weyo jok ma samoro ne nyalo bedo gi paro maliw mar kelo dongruok ne jopiny kama chalo nade? Mano penjo maber kabisa George. To adwana a highlight gimoro achiel miwacho ma en very sensitive. Yes. Ni seche go ma wawuok oko kaka oganda Luo ikoni kaluo ka party mar ODM e dominant party. Mano is the truth wang'e waduto te. To ni samo wuok ni koro ji dwa support Ker to wakoni karwa ka nyakiwe. Blackmail machalo kamano nyaka wae. Tapenjra ni ODM ni omar jopiny koso mar leaders mar ODM. Jopiny nigi dwaro kendo jopiny nigi sei. Amor kabisa nikech adui yoko ni constitution goni the power belongs to the people. Tadwa nachaka penj George. Ni ka jopiny oseyiene gedo wa ng'ato to ang' ne tamgi e power gi no to blackmail ma wadaketo godo rais ni nyaka wang'e kaka oganda Luo ni the president okodich kodwa ahinya wan mwamanye e kinde ma wantie sani ni nikech kura nokwagone to nodhi e telo. Jok manotere telo kapod en godo duto te. Wan mwamanyo rais. Government iloso gi coalitions. To wach mar blackmail ni nyaka wae. To jotendwa nyaka ng'e. Apa ni chieng' tich abich gimoro amora noket leleda. Kendo gisani adier makende ni onge politician ma en popular Nyanza ka malo William Samoei Ruto. Kendo nwaneno kondele kachacha kaka gik moko no chalo. Wanyalo wacho ni onge to mano is the truth. Koro wach mar blackmail ni nyakitima eko kama timre wae. Jopiny osewuoyo kendo ng'ama gitero en Daktari William Samoei Ruto. To jotendwa gi be nyaka ng'e ni seche ma gimedo ng'eng to jopiny bo wuok kendo sani endi gisechopo gine junction mar Namgoi gidhi Sugoi. Nikech dongruok ema wadwaro, development ema wadwaro, wach midwa ketwa ni galowa mbaka, igalowa gik moko timre, to jok moko ko bet ka gombaka, tipenjo ni ere jogu musendiko gisiemo, ere ndara mosegernuka gisiemo, ere jogu mane tichka, matiyo tij polise, moseket matiyo tij jopuonj mondiki, gikelo, koro wan wadwa dong ni wadwa blackmail president, kinde ka kinde, ni nyakitima eko kama timre, president, ok dwaro ahinya kaka waparono. Wan mwadware instead. Koro nyaka walok pachwa kaka oganda Luo e wach mar blackmail mwadwa ketono. To be nyaka wami jodwol jopiny teko
ka gisewuoyo to nyaka be waluor. Mheshimiwa Seth Ochieng, President ok dwar